manyien na weche mosebedo katimore pacho kae koreo kod romo mar Council of Governors kama ne riwruog governors noromo Kilifi kama bende koro gibuono ni ok gibi chope nyim committee mag Senate kaluwore ni nitiere omenda minyodho kuomgi kati ilodho kuomgi. Wadhi ng'eyo ni to bedo nade en wacha bende tamro kanyo gi Senator Mama Bay Moses Kajwang' kowacho ni mago gin sigana. Wamiler e chenro mar imorego kod mbaka lai en aria dek auchiel nono wanti live e Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi mamiyo pek. Governors mapacho ka ogolo ywak kendo ramo mar kuno dhi nyim Senate kagi ywak ni senators go nyotho kuomgi omenda. An gi nyithindo abich koro matin kabisa emudo ang'wen othote achiel ae ot matung'no adek ae ot makaen. Pod en kuye ne familia manyo nyithindgi ang'wen duto otho e yaw moro e kar kunyo maram e gwenge ma Kanyakwar, Kisumu Central. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements and that the respondent, being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Obila maitudo gi kuo marang'enge manyo chao ma CCTV e center majigo ochwale doho kendo dhi med gengne. Machiegni nyakoram Kajwang' jaloko en Wilson Ochuka nyinga Lydia. Okay, wachao kod county ma Kilifi kama riwruog governors okuno chopo e nyim committee mar Senate marango kaka counties mapacho katiyo gi omenda kagiwacho ni jokanyo mag committee no osebedo katiyo gi thuolono mar kotogi kendo tiyo geyo ma ok ni kare. Jakom committee no Moses Kajwang' kata kamano nyiero wach makamano kowacho ni gin gisebedo mana ka gitimo tijgi. En ywak makoro gigolo oko kendo seo senators to ahinya to committee marango kaka sirikende mag county tiyo. Ywak mar governors en ni jokanyo mag committee no opong' koda chudhe mane gitim mana mar lodho kuomgi omenda. The Council of Governors notes with great concern the continuous and escalating extortion, political witch hunt, harassment, intimidation, and humiliation of excellency governors by certain senators when they appear before the Public Accounts Committee of Senate. Ewi mano, giramo ni ok gibi thoro dhi nyim committee no kaluwore gi luoro ni senators go dhi medo kotogi. The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. Committee no tingo Senator Homa Bay Moses Kajwang' kaka jakom mare, Senators Jones Mwaruma, Mateta Taveta, Mwenda Gataya, Mataraka Nithi, Fatuma Dulo, Maisiolo, Legwe Steve Lutumbesi Masamburu, Senator Nairobi Edwin Sifuna, Okongo Omogeni Manyamira, Enoch Wambua, Makitui kod Samson Cherargei Manandi. Ekin senators go, riwruog governors no wacho ni gin kod ywak ne ang'wen kuomgi manigi miluma mar pesa. We have a problem with 4 senators. They know themselves. And we are saying they're involved in extortionists, being extortionists. They harass governors. They intimidate them. Kata kamano, Jakom committee no ma en Senator Homa Bay Moses Kajwang' ohumno gi dwach governors go kowacho ni committee no oseyelo kuo mar omenda matimore counties kendo odwaro ni governors ochiw neno manyiso ni weche magiwacho go gin adier. We are firm, or I am firm, but I'm also fair to the governors. And that's why I allow them to explain. I allow them to submit their evidence, even though ideally in the Senate, ideally they should not be bringing evidence to the Senate. Bendegi yango ni committee marango chenro mar keto mwandu e counties, Public Investment Committee, Torodwaro mondo mi governors ochope nyim committee no nyadi nuoya. Kakoro, giyango ne gibiro mana chope nyim committee no nyadi chiel e hikomenda ka hikomenda. Governors have therefore resolved that they will only appear once before this committee of the Senate County Public Investment Committee. Jokanyo mag committee no bende okiro lwetgi kendo seo governors marem chopo e nyimge. If they don't want accountability, then they have no reason
receiving money from us, we will stop the money and then see who is going to suffer. En ywaruok manenre kama pod dhi mako mach kamoro ywayo kore e weche mibadhi ma okoko kaka itao chenro ma county kod kaka imenyo counties mapachuka. Serikal mar county ma Kisumu ochungo chenro duto ma kunyo maram kod kuoyo e county no. Man kaluwore gi masira manyoro no kelo tho mar nyithindo 4 mawuok e familia achiel. Nyithindo manyotho e pi e bugo moro mano kunye maram kendo ma olokore yawo e gweng' ma Kanyakware county no. Nyong'o ma en governor ma county ma Kisumu owacho ni mana chenro makunyo kata makunyo podie kende ema biro yiene kata kuonde bende pod kunyo dhie mbele ema biro yiene gi dhio mbele. Kaka jafom marwa Karna Tieno lero pod en lit ne familia no ka jogweng' ma Kanyakwar bende kodwaro ni sirikal okaw okang' mowinjore mar chik. Nyithindo 4 go ma jo higni 15, 12, 10 to kod 8 noyudo masira makamae sa 12 ma midhiambo ma chieng' Jumapil. Kanoloso, jalno manogolo ringre nyithindo go e yaw no, lero kaka no reso ringre go ka okonyore gi jogweng' manyoyudo report e wi masira no. Tema wuok kabiro ta akongo aromo magi kubni. To kang'iyo pi olinga kaka ineno oling sani ni. Tema alonyo law ta donjo. Kasudo matin aromo gi nyathi achiel mokwongo. Tagole oko tamiye jiranda moro ni kanyo to ogole oko. Chaka sudo matin to chaka yudo mar 2. To jomoko be ne medre. To jomoko be chako donjo konya manyo moko demo yudo 2 go kendo. To koro in total ne nyithindo 4. Wuon nyithindo go lero midhiero no ka oyango ni nyithindo go nyoriko odhiomo pi e yaw no ma en bugo ma pi ogudore e iye. An gi nyithindo 5 koro matin kabisa emodong'. 4 otho te, achiel ae ot matung' no, 3 ae ot makaeni. Wakati mane an mwalo yo Bunga Johnson kocha, to ogona simu gi fadhina ni naringa ne gimoro timre dala. Kachopo tayudo ka nyithinda go nie pi, koro jino konya mana golo gi nitie wetega maluwa mano konya golo gi e pi kanyo. Akwa mana sirikal kanyalo konya iko nyithinda 4 go kiyot. Kanyalo yudo kony kon gi koni mondo gik nyithinda go anyalo gone gi erokamano. Komachielo, jodak ma Kanyakwar ogolo ywak e wi chal marach mar yaw no kendo ma osekelo masira kata e kinde mokalo. Wagolo ywak wane sirikal. Gi stop e kware gi tero asara marach. Ne koro kanyoro ne gi nego nyithinda 4. Dala no dong' nono, dong' fuok. Kanyo dong' fuok ma kata chak nyuol 4 go. Adier ok bed gino let na ma kata winjo ywak mar adier. So far waseyudo liete mang'eny mag nyithindo nikech kware mikunyo. To kaka wanyalo wacho ok inyal chuno ng'ato ni kiko kuny lope. Nikech sama idhi kwere ni yawa kikunyo ka to dhi kelo tho. En ok onene nikech samoro dak kama ok okuny. To wan modong' ka giluoro wagi bugo gi wane mwahinyore. Jopiny go dwaro ni sirikal okaw okang' mar chungo chenro mag kunyo maram e alwora no kaka yor geng'o masira mabedo e kuonde madong bugo bang' kunyo maram go. To kiwuotho e iye kae apano manyo gi maber, wan gi bugni mang'eny e iye kae kabisa. To nitie moko matut modhi piny kabisa makoro nyaka kony. To gin gima seche moko county government amoro ok nyale kaka en. Wanyalo gombo ni through the ministry kata marwa mar national government mondo donje wach mar kware ni kata ka koro nyalo chuno mondo bed gi makore timo gi jo military. To jolweny one kaka nyalo biro ka through the powers mag rais mondo gene kaka kware gi inyalo din. Ringre nyithindo go okan e kar kano ringre mar osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga ka nonro mar obila pod dhi nyime. Caroline Atieno, Ramogi TV, Kisumu. Musanya ne familia no Nyasaye mondo miyo hogi kumachielo nyakurum Kajwang' ng'iyo mago mag thieth. Jotuo mag kansa ywak ne kar thieth maduong' ma Kenyatta
ni okumba margi mar thieth mar SHA nyalo duono kapok higa orumo kendo chunogi giyude thieth kokalo ofuko pone kar thieth no ok nyal kelo yedhe mag kansa. Elime mane watimo ne jotuo ariyo man ndalo matin bang' jotuo ywak ne jagoro mongiore e migawo no Dr. Oumo Luga. Giywak ne kinde mathoth iorogi mar nyiewo yath oko manengone en didek mar yath ma owinjo bed ni giyudo e kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Kaka yuto moilero no apo ni ok oresgi kata omenda mar thieth ma omedi nyaka 800,000 ok dhi kelo resruok. Third week until the fourth week. Even slept here. Ndalo matin bang' jotuo mag kansa ywak ne jagoro ma ongirore migawo mar thieth Dr. Oumo Luga e odiochieng' mar yango jotuo mag kansa. Watimo limbe achiel kachiel ne jotuo ma yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta mar yango midhiero mag jotuo gi matut. Achiel kachiel nyaka e od wuoyi matin ma jahigni 26 wuod Ugenya Kevin Okoth ma higni 4 ma okalo ne oyud kod kit kansa mamako leche mar soft tissue sarcoma. Wich bar mako to kod kizunguzungu ma samoro winjo ka wi merim to samoro ipoka ipoteza nguvu ma ipo mana daka moko matin kendo kisepodho piny koro kendo chuno no ringo teri hospital na bedo diagnosed kod cancer mar soft tissue sarcoma no ya alafu kod en sarcoma kendo types ariyo. Okoth osebedo kamanyo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta kendo rawera matin ni pod ni kod geno mar yudo chang kendo manyo kaka ngimane nyalo dhi nyime mak mana ni midhiero ma oyudo e kinde ma omanyo thieth duono geno ok ne en kende to ne jotuo mamoko malimo kar thieth ma Kenyatta. Asebedo kod expectation mar wuok kakwa utachopo to ayudo treatment lakini samore dhi tiyudo ka ichopo to kiyud treatment kaka ni expect mar mondo mi yud yath Kenyatta en rare kabisa mar mondo mi yud yath ng'enyne en mana dhi many yath oko either unyisi ni dhi many Texas ama unyisi ni dhi nyiew town. Walimo Mama Agnes Waseke ma bende osebedo ka kedo kod kansa mar thuno yare ne obed jahigni 19 muma odoko kar kwe mare ndalogi nyaka sani en be oyudo thieth Kenyatta. Neno laktar kende okoni nyaka ibed kod omenda ma aching' mar shillings 1,500 maka onge to thieth onge ma poko mulo kumba mar thieth mar SHA. Kako chopo kar okumba manyaka sani osepwodh mana ne shillings 550 higa. Yath ma migawo mar thieth ne osepwodho mondo mi omigi kod shillings 40,000 e kar thieth kaka Kenyatta iorogi mar nyiewo oko e nengo mamuonya 40,000 didek kakoro giluor ni okumba ni dhi duono kapok thieth orumo. Hii ni Kenyatta ni public, hii ni hospitali ya public. Kwa nini tunatumwa ije tukanunue dawa? Kwa nini tunatumwa ije? Edeni mahali fulani, huyu bibi ya kijana yangu aliambia eda mahali fulani ukanunulie mama yako dawa huko, mumurudishe hapa adugwe shindano. Hata ni vile tu hawa wa hapa walihurumia wakaniduga shindano wakaniambia peleka huko hospitali useme tumekuduga. Juu hiyo nimeona ni kama hospitali ya private. Magigin jotuo makoni rem lai malach gi rund mirundo gigo e kinde manyo thieth duono geno margi mar yudo chang. Samore dhi kacha yongo kata mana pesa nyaka ichul consultation fee maneno daktari mabeko kichule to kang' ni nene. Ukifika huko unaesalia unaona mwingine ako huko alikosa pesa kabisa vinoda inanuka kunuka pesa hakuna. Mwingine amekatwa mguu hana pesa ya kwenda kufunguliwa na pesa imeisha kunaambiwa SHA haikulipi. Sasa hii ugonjwa inafaa tu serikali iongeze pesa kuanzia milioni 1 kwenda na juu. Eduoko mar kar thieth maduong' ma Kenyatta kata kamano gikoni yath mar kansa mar Herceptin yudore kar thieth no kama onge en capecitabine magimanyo kaka ikelo e thuolo mar seche 48 report ma opogore kod ma jotuo chiwo.
Judith Omondi, Ramogi TV. Mark Owino, obila matiyo tesendo bila maholo. E kaunti ma Kisumu, ibiro medine tesendo bila Siaya kuom thuolo mandalo 7 mar miyo obila mag okwach kich thuolo matimo nonro ewi kuo mitudego Debwa Mabondo kod chiro majigo juma mokalo. Kaka Steve Biko lerono, obila no dine kaka yo maneno ni ok odonjore gi joneno e burano kaluwore kod tije mar obila. Bang' meko mare giko dina mokalo tesendo bila maholo e kaunti ma Kisumu, obila Mark Owino giko neno chwale doho Siaya kitude gi kuoge ang'enge e boma Mabondo kod chiro majigo juma mokalo. E nyim jang'ad bura Jacob Punga Mkala, achijino nokwedo ketho makamano komedo ni tipo mag wang' dede kod pichni malandre mbui ok mage kokwayo doho mondo mi okwach kich thuolo mar timo nonro makare ewi burano. Kane ogolo ng'eto mare, jang'ad bura Jacob Punga Mkala ma doho Siaya noler ni doho ok nyal weyo obilano thuolo gi omenda maching ni maro nyalo donjore gi joneno e kinde mamoko kuom joneno mane yudo hinyruok mopogore to pok ondiko dhogi ka obila. It has been submitted that some of the injured witnesses are yet to record their statements and that the respondent, being a police officer, he shall interfere with the witnesses. Should he be released on bond? Ewi mano, nogolo chik mondo obila no ochwal simbo ng'we yambe ne obila mag okwach kich mar konyo timo nonro. The respondent phone M-Copa X3 be subjected to forensic examination. Obila no koribi medine e tesendo obila Siaya kuom thuolo mar ndalo 7 mar chiwo thuolo matimo nonro kabura no ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar 2 higani. This court orders as follows that the respondent shall be held at Siaya Police Station for a period of 7 days from today. This matter should be mentioned on 16th of February 2026. So orders the court. Mark Owino nomaki bang' tipo mar wang' dede yango jonjore 2 mane omonjo duka mar jaohala Ezra Gumbe e chiro majigo e kar chung'o bura Mabondo kendo lal ga omenda maheo gana 140 ka gimanre kod ojalo gi magina kido mar AK47 otieno mar wuok tich juma mokalo kendo timo monj e duka machielo e boma Mabondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Duol mochung'ne nono kaka obila tie thurka IPOA koro chako nonro mare ewi kaka ne magina mawachore ni mar obila nyonego nyako more kar dak ma Huruma Nairobi. Cheryl Adhiambo ne magino goyo e yor both chengeso gotieno seche mane obila rek pedho jonjore alworano kokalo oboke mochwoe kogno kod jalup jakom mar IPOA Han Wanjiku Mwangi. Nonro no geto dao dho joneno kendo kao gigo mabiro konye timo nonro mar masirano. Nek ma Cheryl Adhiambo nyoro okelo ng'anyo mar tipo ka jodak ma Huruma ne sundo obila ma itudo kod bayo magina oyaye nomaki. Ringre nyathi manyako mabende ne somo ka tiegruok mar KMTC e higa mokwongo ibiro timne bero kiny mar yango kaka nyocha owito ngimane. Wadhi e kaunti wa Mombasa kama moko kuom jodak ma Mombasa osiro lwedo chik mane ogol gi komanda mar obila kadhoad nam chumbi Ali Nuno mane onyiso obila ni oti kod magina e rakore gi jonjore mosebedo ka monjo kendo kwalo johala kachiel gi jopiny. Kane giloso gi jofwamb weche, moko kuom jonyuol ne okoni ma e kinde makoro jonyuol onego koro losi kod nyithindgi ma jonjore to chutho bang' obila chiwo negi siem negi ikre mar bedo kod liete mag jogo matudo kod timbe njore. Osiegogo bende jalony e korka weche magarita Abdul Kadir Deko kone chik makamao ni kare to chutho ni mag njore go osebedo ka monjo johala kachiel kod jopiny kendo chadhogi gi beti rando kapok gichako kwelo. Na mkuu wa polisi ni amri ya kusikitisha, lakini madhali ni amri itafanyika. So nimechukua fursa hii kuzungumza na kina mama wenzangu. Kinachotoka tumboni ni uchungu. Kina mama,
tujitahidi hawa watoto wetu tuwajue wanavyoingia wanavyotoka. Nasema tutukueni tahadhari ya ziada kina mama, tuwape mafunzo. Huyu mkuu wa polisi hazungumzi kwa masiara. Huyu jamaa akona track record yake kuwa ni mtu wa kuchapa kazi. Na anaposema atalifanya jambo fulani, atalifanya. Na haitakuwa raha kuona kijana mwenzangu ama kijana mwingine amepoteza maisha kwa sababu ya uhalifu. Mimi na wasihi vijana wenzangu tuache hii mambo ya uhalifu. Mtu anafungua duka lake, anauza vitu polepole, wewe unakuja pale na panga, unataka kumkatakata ama unamkatakata ili umpore. Yule anemchukua maisha mwenzie ni mwana wa mwingine. Kwa hivyo hili swala la kwamba uhalifu ukomeshwe, mimi nimelipokea. Kumachielo nyakurom gajonja tenduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyero weche maliekore ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osepodho. Kalonzo wacho ni Azimio pod ongeyore kendo tegno. Oloso gi jopiny kanisa ma PCA Baltimore piny mar Amerika. Kalonzo wacho ni Azimio biro dhi nyime gi tawo chenro mag keto sirikal tesre. Kurukaruka anasema Azimia. Sasa kama Azimia anasema tulinyorosha mapema. I think he was even forgetting. He's trying to talk to Luo Nyanza wapatie support. Lakini unachekelea baba na baba amelala. Unasema tulinyorosha. Sasa ndio mshida maajabu ya leadership ya kwetu kule. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia. Wakasema they are not in UDA. And so they Azimio Umoja One Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy argument. Kutusaidie kwa maombi ndio William Ruto amke aone. The Constitution says Kenya is a multi-party democracy. Tokamana nyakomranga jang kumedoketera mugi TV chenro eno imore wakawa yuo mokwongo. Kapo kwa yuo na singo kao pachi he chendo ne mar uimore. Nano kanyo ote mar Hatis Nyakisumo wachone kansa negoji sirikal to gero udi. Utego jomage mabrodakie mano penjo Hatis Nyakisumo penjo. Elijah Mashal wachone entiere kodo wachone entie Nyangiela Oyugis lit sana mosne familia mowito nyithinda 4 dichiel otek pinye chalni break mar pinye mochoto wachone Nyasaye mondo mi familia go ma tim makamano timore negi. Brother Fiva Joel Onyango wachoni Nyasaye mondo kwe chuny jonyuol nyithindo mowito ngimagi Yesu e Ruoth entira wendo. Gordon Jakopere bende wachoni entie Mdolongo wachoni mos ne familia mowito nyithindo go sirikal mondo konygi kama nyalore mondo giyud ka giketo nyithindo go oyue. Ano bende Ainia Uko wachoni entiere kodwa ka entiere Wigot Nyahera gin kanyo gi hoya motomoto Mosainya madhi nyise ni wao chwalo ne mos wan bende okaw mos magwa kairo kamano ketra mugi TV Jakiranda aluoch nyisa ka chane otio mos anyane kuom tho mar nyithindo moito ngimagi mos mare bo chwalo kaja ne Super CS John Bade. Peano kanyo bila shemotho wachoni holo wechegi heyo makare ahinya. Obila mano makikalo rekod kuo late matek obilo nego beno rit jopiny to ok okwalgi. Tho nyithindo yaw en gima lit kata wachone jonyuol temo obed gi nyithindo machiegni anyasa makoro koth chwe masijo bed mang'eny kik gior pi bende kik yor nyathi omo pi aora. Abal ma nyithindo go e pi mamol kata machung' wachone okosero kisiamo kunye dala bende nyaka dhoge wachone warituro nyithindo mondo wageng' thoe manyalo sieko. Wachone osiro wach Mombasa Regional komanda mano wachoni koro nyaka dil managi jonjore yo mowinjore Panga Boys chando Coast Region mangima jonyuolo wuogi nyithindgi mondo mi gibed joma kare. Ano te kanyo bende mara KDF Kadori Daniel wachoni nyinge longoni Masai Kamanga entie kagano gayo ngejao de Beatrice entiere kodwa chendero kama na Evangelist Dan Udomoya bende nyisa kacha ni entiere kodwa eyo makare kuwuok Mombasa giminode gi wachoni giketo wangie chenro weche gi magarita emasani bugo chuny Uganda. Tabil Juma
wacho no moro kod chenro go mos ne familia moito nyithindo 4 dichiel wacho ni ok en gima yot kaeto Zoom Kapita wacho ni entie Migori County Luanda Konyango Center go mos ne jonyuol no Nyasaye mondo mi hocho makende mogiko wacho no wuoro ka polis mecho gi wang' teko wacho ni ok en gima kare wayo matin maino imore kikidhi mabor. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kero nyakora mga jwang' chendo eno imore wadhi mbele gi wech manyien atere nyai kaunti ma Migori kama komiti mang'iyo kaka ikete tem winjruok 10 mano obede kind ODM kod UDA mabende ong'ere kaka 10 points agenda okwajo siasa mondo bione ni report magibiro golo oketie tem giwacho mai kinde ma jopiny ma Migori ywak ni winjruok 10 go pok oketie tem kaka winjore. Jojuma nigilel kwa kaunti ma Migori. Kamiti mang'iyo ka kete tim winjruok 10 mane obedo kind ODM kaachiel kod UDA mabende ong'ere kaka 10 point agenda dhi nyime kod kawo pach oganda kawo tende kod winjruok 10 gi ka odiechieng' ma kawuono ne gigo tach e kaunti ma Migori kama oganda e kaunti ma Migori ne ogolo pachgi. Agenda number 3, protecting and strengthening devolution. We are requesting the money to reach the MCS, the primary leaders, so that that money can be utilized according to the priority. Moko kuom gigo ma oganda e kaunti ma Migori wachne gidwaro nene lokruok gin moting'o kedo kod mibadhi, chuogo tije ne rawere kaachiel kod neno ne sirikende mag loch gwenge kod tiyo makare. That when devolution came, it was to be properly implemented. But what we come to observe is that everything that is supposed to be devolved ends up at the county headquarters. We as youth, what we need from the government is that we be taught how to fish, not to be given fish. Ywak nitie ni winjruok 10 gi pok oketie tim kaka owinjore ka dwaro nitiere mondo jatend piny Kenya William Ruto koro ne winjruok manobedo
e kind ODM kaachiel kod UDA okete tim mapiyo piyo. From the time this agreement was taken, little has been done. Like now, if you listen, corruption is a key issue. The Kenyans are asking, even Kisumu was like that, even Homa Bay was like that. Kenyans are intolerant on what is happening in terms of corruption. There should be political goodwill. Monomigino be implemented to the letter. Gimawagomoni jonadko timnwa maber kadang weyie. Mokwongo ni nyaka giketnwa usawa. Disabilities podi nyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Kamiti ni maotele kod Agnes Zani kaka jakom mare onyiso morgi kod duoko magido kuom jo Kenya. Kabende gisingo maneno ni paro ma jo Kenya ogolo motendo kod winjruok apargi idhi keti e lipodgi. Tumeuliza specific questions and want specific answers. We're to compile this report, and by the 7th of March, we'll be presenting this report. It will be a public report. The members of the public are departing from the direction that some politicians had taken, that there's nothing happening to do with the implementation of the MOU between UDA and ODM. Kenyans want the president to affirm and continue with his commitment to the implementation of the 10-point agenda. NADCO report, an agenda achiel kuom apar. Koro, kiku focus the NADCO report ahinya to weyo chiko modong ka. Nikech chiko modong ka, bende gin mana important, kaka NADCO report en be important. Fatuma Ibrahim na achiel kuom jokanyo kamiti ni wacho ni gigeno ne report margi magidhi chwalo idhi kete tim kendo kodhi chalo kod report mamoko manyaka sani koro pok okete tim kod piny owacho. Will include one of the challenges concerns Kenyans raised is lack of implementation of task force report. We will put it and challenge it. I think the public has also a responsibility to speak to their elected leaders to ensure that these reports are implemented. Kamiti ni mang'iyo kaka ikete tim winjruok apar kata 10 points agenda bendo kwa josiasa kod jo Kenya duto mondo kose gi lwedo e chendone magidhigo nyime. I'd like to encourage members of the press and politicians across Kenya to appreciate the significance of the 10-point agenda as a fabric of governance, because the implementation of the 10-point agenda as it is ongoing is going to improve the fabric of governance in Kenya with regard to fighting corruption. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokanyo mag ODM e kar chung'od bura ma Homa Bay Town osidho jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma mondo mi ema odhi okaw lemo mar bedo jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay e yiero mar ODM mochan tim tich abich mar jumani e kaunti no. Juma mokalo komiti mochung' ne tawo yiero duond bura mar ODM nolando ni tarik 13 mar dweni gidhi tawo yiero mag jotend ODM e kaunti ma Homa Bay bang' ka yiero mag jotelo e kor gwenge ne otieki higa mokalo. Delegates mag ODM e kar chung'od bura ma Homa Bay Town kotelne kod jakom ODM e kar chung'od bura no Hildegard Owenga koro wuok oko mar goyo debe ne Kaluma magi wacho ni ema oromo bedo hekom makamano. Enga mosebedo mbunge mosebudhe bunge ka. Koro waparo ni is the right person monego beni imiyo kom mar party mar county. Mheshimiwa Kaluma osetiyo ne party. En ng'ama osechiwore ne party, en ng'ama jakinda, en ng'ama jatego. Nye uneno kowuok oko kendo chung' gi party motegno manyaka rembe no chwer kono magiko ni mbunge manya wadwaro kanyo ni wayudo. Omiyo wang'eyo maber ni en ng'ama kodhi obedo chairman mar party Homa Bay County to dhi rito jowa maber kendo weche duto te dhi bedo kare. Kano miye election mar Senate no mako lweto Tino Kajwang' ma isel through Moses Tino Kajwang'. Kano miye wuoyi matin Boyd Were Kasipul uneno karembe ochwer. Awete no campaign ne moyudo ang'owa seat. Kaluma has never come with any party other than party OD. Mheshimiwa Peter Pondo Kaluma osebudho e bede bunge ka to kopogore gi mano osebedo loyal ne party. Osebedo faithful ne party.
Jogo mong'ol pod yudo pek e yore mag somo nikech nok mag skunde ma jogo mong'ol ka bende giyoga kweda e kind oganda. Jojuma miyowa mathoth ewi midhiero ma juko joma ong'ol ahinya te kaunti ma Migori. Akweda kaachiel kod pek ma yudo somo gin moko kuom midhieche obende jogo modak kod ng'ol pod kale e kaunti ma Migori. Mago thiro lek mathoth jogo modak kod ng'ol kama kuom jogo modak kod ng'ol to bende osekalo hingagi kendo osego okang' mar temo chopo lek margi e ngima. Margaret Ajiema mawuok e gweng' mar Osinge Sub-County ma Suna East ma odak kod ng'ol en achiel kuom jogo modak kod ng'ol ma osekalie kweda yudo pek mar somo kod midhieche mamoko. Kata kamano osetemo kedo kod midhiechegi. Kupitia dhuluma ya kijinsia, sisi kama walemavu watu wanatudharau, wanaona hawa hawafai. Bang' ka janyuol men mingi obende ne osetho, ne orem tere sikul nikech ng'ol mare, kaento ne entie kod gombo mar somo. Ajiema wuon ne ochako wuoth mar manyo somo en owuon, kata bedi ne entie kod pek mopogore opogore ma oting'o wuoth kodhi e sikul nikech entie kod ng'ol e tiende kaachiel kod lwetene. Alafu vile niliendelea kugrow, si kuanza shule mapema. Wazazi walikuwa wanaona shule iko mbali, na mimi mwenyewe nikaona hapana, hii yenye imekuja karibu hii nitoke tu niende. Nikaenda, nilikuwa nasari, nikaenda mwaka moja nikapita, wakaniambia niende class 1. Ikakuwa imeshindikana tena, bado class 1 shule iko mbali. Nikaenda nikarudia tena nikapita. Sasa vile nilipita, nikaamua tu hata kama ni mbali nitaenda shule. Lek mare ma somo kata kamano ochung' bang' timo klas 12 nikech obok mare mar klas 12 nyaka sani koro pok oyudo nikech ok ne otieko chulo omenda mar somo e skul mane some. E seche moito ni chieng' moro lek mare mar somo nyaka kama odwaro biro chopo kare, Ajiema sani manyo nweng'o e yore mopogore opogore mondo koro pidh nyithindgi 3 ma bende ne odong' godo bang' min-gi ne wito ngimane higni 3 ma okalo. Mimi ndio mkubwa, sasa inabidi nitafute vile naweza saidia wengine wananifuata nyuma. Nikech ne oneno ka kwech ok nyal konye rito nyithindgi 3 ma bende koro weye godo, Ajiema ochako wala mar loso sabun kende ma koro uso kabende mae motiyo godo e pidho nyithindgi kaachiel kod chulo omenda mar somo ne nyithindgi. Ikifika saa ya kutengeneza hii sabuni, madada zangu wananiendea maji na koroga nayo. Alafu baadaye nabeba naleta town na kuja nauza, ili napata vile naweza nunua chakula. Kata beno yudo omenda mathin ka okalo kuom ohand sabun mondo rito nyithindgi, Ajiema wacho ni pod okalie kweda e kinde motimo ohandni. Owacho ni yudo ka jariemb apiko ma koro nyalo yie mondo koro ting'e katere mondo dhi us sabun ok yot, ka owacho ni mana jariemb apiko mathin ema osebedo ka neno ni oruma kendo nyalo ting'e katere mondo dhi ohande. Ni kama naona tu anakubeba bure na unamlipa pesa. Sasa alafu anakupita tu, hata ukisimamisha pikipiki wanakupita tu. Lakini kuna wengine wa huruma wanakubali kukupeleka. Kienda nauza hata shilingi 700. Saa zingine kama sijauza vizuri napata shilingi 500. Saa zingine nikienda wakati wa mvua kukinyesha hakuna kuuza. Rawera ni bende koro nitie kod pek mar wuoth nikech ndiga ma jogo mong'ol ma entiere godo en mano min owuon ok onyal tiyo godo ka ok okonye. Wheelchair ya kusukumwa, lakini watoto wetu kama wameenda shule nakosa mtu wa kunisukuma. Sasa nilikuwa naomba nipate ile ya stima yenye najiendesha peke yake. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila ma Kajiado West timo pedha ne mohewa chije 20 mano opuso ma oringo bang' jopiny gogi gono ka gichenjo punde e bungu. Yangore ni jogweng' ne ogoya chije gogono ka chinjo punde kata yango punde 34 dute gweng' ma Heriteti ka chichinene gi ikore materogi e chiro ma Nairobi. Nyamburko 2 mane chano tigo dogi achije go
E koringo Nairobi nojoge ka pelni 17 magiyengo bende omaki. Jopiny malorano onyiso luoro kalore ne gichich dibed ni kit ringo maiuso ne ginyalo miyo gi midhiero. Hizi punda zilikuwa mingi jana kwa sababu tuliziona zikitoka pande ya Kajiado. Zilikuwa karibu around 300 punda 300, na hizi punda ni kama walikuja wamegawa. Juu hapa ni tulipata karibu punda 40 zenye zimesha kufa, zenye zimechinjwa, zimepakiwa kwa magunia kama nyama. Kulingana na eneo hili, hii sio mara ya kwanza, maana tulipata shimo. Kuna mashimo yenye wanatumia kuzika matumbo, kudisguise harufu na mandege. Pia ukiangalia mizoga iko hapa sio fresh. Ni kitu wamekuwa kufanya kwa muda eneo hili. What we have witnessed here, it is a real illegality because it was happening at night in the bush areas, and therefore this meat would have ended into the food industry uninspected, and this is a threat to the public, the health of the public. So we urge the public that they continue being vigilant and reporting such incidences so that we take the appropriate actions to make sure the right thing is done. There was around 34 donkeys that were illegally slaughtered by perpetrators of law, and we were not able to arrest them because they noticed us early because of the lighting from the motor vehicle, and they disappeared. Jogo makenar choganda kara rachalora kadwad na mchumbi koro dwani tend county ma kono rakre gi midhiero mar pi taka. Mamola chiel kachiel kowuok e odundu mag pi taka nyaka e nam. Ne gilose nyasi mar pidho yien midendo ni mangrove e dho wath Machuda e Mvita. Gikoni kuom yiende magipidho e dho nam osebedo kare mdongo kaluwore gi chido mag alworano. To chutho nikech pi minyanga kata kamano ne gijiwo jodak ma Mombasa to chutho mago mokiewo gi nam mondo mi omed jiwo arita mag yiendego magikoni konyo e bero lwasi mar nam kendo medo kwan mag rech kod chwech mamoko mantiere e nam. Jambo la heri pia inavuta mvua, bahari inakaa safi, pia itavutia watalii, wataona bahari inapendeza. As Kenya Forest Service, we are the pioneer of protection. Generally, Chuda Creek stretch. There is so much to be done here. Leo tunashangilia mkoko. Na tunaambia watu wasikate mikoko, watu wapande mikoko, na watu wasidhulumu mikoko, hasa kwa sababu ya pollution. Saa nyingine tunaweka maji chafu kutoka town inaingia hapa ndani. Tungeomba serikali ya county ihakikishe maji yanayoingia kwenye mikoko yamesafishika. We've come here to plant some mangroves which are very important in the ecosystem, and since our school is also next to the beach, we feel we should be part and parcel of this activity. So it will help a long way to conserve the environment. Kama chela ni riwruok ma jotije matiyo e paw ndeke, Kenya Aviation Workers Union obwogo timo ng'anyo ka giwacho ni tend paw ndeke mapachoka Kenya Civil Aviation Authority poko chopo winjruok mane giketo mar CBA magana 215 kod kayuak mamoko. Gichiwo ne Kenya Civil Aviation Authority ndalo 7 mondo mi owinj ywak margi ka kamano to gibiro dhi ng'anyo. Riwruok mar Kenya Civil Aviation Authority to wacho ni mondo jotije paw ndeke obed kodgi piny e mesa gilalre ma ok bago ng'anyo. Today we have called you to issue a formal strike notice against Kenya Civil Aviation Authority. Despite our attempts, KCAA has declined and refused to negotiate and conclude a CBA with us since 2015. Our demand is all those on contract employment at KCAA, including staff, including the catering staff at IASA, must be put on permanent and pensionable terms of employment
before the expiry of 7 days. Or for whatever has led to this perception that there's anti-union posturing by the management, I'll just say that is not true. As a management, we want to negotiate with the union such that everybody is happy, becomes a win-win situation for everyone, and we build this great republic of ours. Dakika en prangwen ko Dario Nyakurom Ojwang hoyo kendo daga macho kende kapok wadhi yweyo aneno ka Ojwang Masi wacho ni entia Kelly Benga oneno weche geyo makare mano Masi Maina beda aneno kanyo ote mar Willis Otieno wacho ni entiere kodwa gimengi Judy wacho ni weche gichopo ne gin bende heyo maonjore. Monica Kumu wacho ni entiere kodwa wacho ni poch gi pak ne Ramogi TV kuma ni weche chopo ne oganda kinde duto kaeta Woche Junior wacho ni kabuoch karading weche gichopo ne eyo makare gin kanyo gi jo interior design Wudo Bera Mina Doyo. Haya Eugene Joff to wacho ni hen wach malita ahinya ka nyithindo mawuok e familia achiel otho e yo marach kamano sirikal omany kaka loso yawno mano Geoffrey Security Obambo Concrete to kamana ahinya mano bende heote aine owuor gin kanjaka gi ouya motomoto to kamana ahinya wacho ni wechego mag tho mag nyithindo go kelita nyane familia one kaka inyal konyo yo makare. Stephen Odero wacho ni entie kod openjo ni ang'o momiyo picha mago bila go opogore obila no penjo ni to ya kure cha oneno ko opogore gi picha moneno mano pachen bende Victor Njogo wacho ni entie kod kata Roni Achieng wacho ni en tiere kodwa e chendo wechego mag siasa ema kiko ite kacha. Geoffrey Ouma Ochieng wacho ni entie Nakuru wacho ni kufuru Nakuru ka achiel gi jo Aifet Kaptembwa gintiere gode chero dia makawuono. Karo Stephen Odero neni kacha wacho ni gwero kamone Joma Bay kumo kang magikao mar siro Peter Kaluma ne komno mano mara jakoma mano bende heote kanyo maneno kendo Ngicho Nicholas wacho ni owuoro ni kare oganda chao mana ringo mar punda e chuny boma Nairobi owuoro sana wacho ni mondo mirange weche go kata Mwalimu Faith Mzomo wacho ni kakoro polise monego rito ganda kendo chiwa rita kwe to ema koro lokre jomecho mano koro tek manade penjo ni in whose hands are we safe hoyo matin oduoko mago mag Kenya Korom Gajwang kidhi mabor. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wa. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi kik bai. Nyikwa Ramogi bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose, tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black, tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV.
Tim maduong' mar Nyeri to kod mano mar chwo e tuke mag rugby pacho ka otimo welo ma jotugo 12 e tim ka tim madhi tugo ne timbege tuke mag HSBC 7th Division mar 2 madhi timre tarik 14 kod 15. Kocha mar Lionesses Simon Odongo omiyo jotugo manyien Nila Charity kod Marvelous wago thuolo makende ma tugo ne Lionesses ma captain margi pod en Sheila Shajira. Kakorka Shujas ma captain margi odhi bedo George Nyaoro bende kocha mare Kevin Wambua no gwedho jatugo David Nyangige kod luong mar bedo achiel kuom jotugo 12 squad mare. Vice captained by Fresha Oduor. The other players are Naomi Amugoni, Charity Nila, who's on debut, a very young lady from NYS. She's really shown up and raised her hand in training. So for us, ladies and gentlemen, our work is cut out, and we hope the Kenyan support will come and push us and be the 13th player for us. Jatendruok matao tuke mag rugby e pacho ka Harry Tokach owacho ni bago tuke mag HSBC 7th Division mar 2 madhi timre tarik 14 kod 15 dwe ni e alap manyayo. Dhi miyo Kenya thuolo mar dhi nyiso piny mangima ni en piny morwako welo kendo piny minyalo bagie tuke mamoko mag piny mangima. Jatelo no dhi nyime kayango ni piny Kenya oserwako welo e kinde mokalo e nyasi mag tuke yo makare, to kata kamano thuolo machal kama onego ti godo e usruok e piny mangima. Meaning then they can also plan to bring all those other sports into Kenya. They will get to see our hospitality. Kenyans, we are extremely hospitable because we've been to other countries where Shujaa and Lionesses have been hosted, but we always come back saying, hey, Kenya, we really go out of our way, you know, to show that hospitality. So this tournament will enable us showcase Kenya as a sports tourism destination as well as a sporting nation. Jera magadhula e boma Mombasa onyiso mor margi kendo gisiro chendo mar piny owacho mar dhi nyime kod gedo mar paw tuke Mombasa Municipal bang' chung' mare kuom higni modhuro. Pawno magedo mare osechung' kuom higni 15 koro chan ne dhi tieki gero dwe mar 12 higani bang' piny owacho keto siling bilion 1 gedo machalo kamano. Pawno chan ne dhi konyo yango talanta e kaunti onogo Mombasa. Kwa hivyo when we were 13-15 years tulikuwa na hamu ya kucheza Mombasa Stadium, ndio kaona kuwa sisi wakati wetu majority of us tunajuana through football, na kutokana na hiyo football na kutokana na hii stadium ndio maana leo sisi wakati wetu wingi katika sisi tulikuwa wachezaji, na katika hizi 15 years I think tumeona pia the impact ya sports. Hii ground nimechezesha zaidi ya mechi 100 na nimechezesha ground nyingi Kenya hii kama referee, na hili jambo lilikuwa likituma sana kwa sababu watu wetu walikuwa wanapotea. Tuna talent hapa nyingi zinakwenda, na talent zenyewe zinamalizika kwa muguka na unga kama ulivyosikia. So sisi kama vijana tumekuwa kwa muda mrefu tukiambiwa kwamba Pwani kuna miadarati mugoka. Kwa hivyo swala la mugoka sasa mimi naomba liwekwe kando, watu wajue kuna stadium, mugoka uwekwe kando, talanta zikuzwe. Kanye mwatieke chendo ni Maro Imore Steve Orera wachone entiere kodwa Orongo Dala gi wuon gi mwalimu Joseph Orera kachiel kod min gi Lian Orera. Wach mapodo makodhogi en tho mar nyithindo 4 manya otimore yao ma Kisumu. Wachone leta ahinya Nyasaye mondo ogi. Bilaneno kanyo ote mar Pastor George mar Homa Bay Glow Church kachiel kod Madam Vida mar Nyalkiny Primary giwacho ka chane gin bende gintiere kodwa chendo gi lamo ne familiano mano wito nyithindo go Nyasaye mondo omigi kwe. Engineer Fred Obura mamre kindani Mombasa wacho ni wach joma nego punda no nego kawnegi okang' mager mar chik. Kata Vidal Sochieng wuod game Karariw wacho ni governors tinde e kayuak wacho ni dak negi yuage chon. Erokamano ahinya ne familia malo nyithindgi go ruoth mondo miyo ochunygi. Janjore ma polis no to kawne okang' mar chik kaeto wacho kanyo ni thoth goseteo madonge Kenya ka
tiumo gi auma ma okaw na gi chik. Koro wacho ni ere kaka wabiro pogo polis gi janjore. Erika wacho ni kacha in bende kato injinia Lazaro Kanyambuk wacho ni podoko moro kaka oganda opogore kendo gikia kata ni koro walunga. Jopiny mondo par history wacho ni kane Oginga Odinga onindo 1994 ne nitiere ywaruok e kind jotelo moko kod Raila Odinga ne party nodhi gi jobukus. Wacho ni sani koro chal ka historia bende chak nuore kendo. Okang' na som mang'eny kawana ahinya engineer neno ote mari. Mirano kanyo ote mari Leja Marshall wacho ni lit sana. Mosne familia mowito nyithinda 4 dichiel tek. Wacho kanyo ni Nyasaye ohoge. Kado Clinton Oyaya wacho kacha ni entire kodwa ka en Jaramogi Oginga Odinga University. Wacho ni tend migao mararita odonjore monj makinde ka kinde e mbalariany. Waziri John Mbadi tiyo maber ne jopiny koro ganda wa owego nikech wach no sedimbo kaka jakom notiyo negitiyo gi jakom edon burano. Wacho ni Kanan wadhi kawakalo Singapore. Erokamano ahinya mano wende ote mare kacha. Eno kanyo John Odoyo wacho Ramogi TV lere gwenge mag Cham Giwadu Division Rongo Sub County mwene weche gi manyien en bende kato bende neno kanyo ote mar Kevin Agutu Ward Omiro Kakelo wacho ni entiere Sikri Oyugis emosebede kolo weche gi nyaka ne wachake chendo mar ameny piny Martin Ochieng kawuok Rweya wacho ni gin kanyo kod Joshua Ochola Bishop Charles rokamano ahinya. Felix Ondigo wacho ni entie Moi University wuongi Charles Ondigo kawo mos mage entiere Ramogi TV kato Judith kawuok Nyakacho ni en gima lit wito nyithinda 4 dichiel dhano nyalo wuoyo ng'ama ber kowuoyo en Ruoth Nyasaye. Wacho ni rokamano kang'eyo gimoulo kanyo kata kamano en ote bende oro godo otego mag kuyo Nyakwarom Gajwang' ne familia mano mar nyithinda 4 go mano nindo Nyasaye mondo medoyogi mano bende kwayo marwa en wach mapek kendo en misigo matek ting'o ininyo ka wuon gi wuoyo kwayo kony jo neno moko bende wacho ni kama sirikal nya donjore mondo miyo kony kata ng'ata madibed ni nyalo donjo mondo miyo kony gi Nyasaye omigi chir. Watieko chendo maro yimorero kama na ahinya kuom Ramogi TV kaka no wachako saa achiel rameny piny sebedo kod nyaka sani wagoniero kamane lo tim mondo ni weche gi ochopni makare wan bende wadokero kamano gin bende giwacho ni onind makare wasebo jalo kusono chuka ka achiel gi director mar Bobo Fula onind makare nyinga Lydia Okeyo jago picha Ben wacho ni en bende moso erokamano.